Ero kama weche manyien doho ma Milimani oyudo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu kaachiel kod jotij mamoko machon mag kaunti kod ketho mibadhi mar chiwo rak mar loso kambi wuon milioni 508. Jang'ad bura Thomas Nzioka kane lose kinde ng'eto mar burano owacho ni Waititu kod joma moko ne otiyo kod mabeya e yor mar loso apaya. Bang' higni auchiel, ng'eto mare mako gavana machon Waititu, jaode kod jotich mamoko machon mag kaunti ma onyuol nyaka tend ma Waititu. Bura ma omenda Ramogi ranyisi mane pedono kod joneno mane dwa chinga machon kod kambi mar enterprise mane korobo ya kambi Waititu Waititu won limited applying on forged academic certificate, forged CV and forged recommendation letter, proof of similar works. The attachment to this document by company qualified personnel and work experience to undertake such project. It was the tender by manipulation, fraud perpetrated by Engineer Luka, and the tender evaluation committee. Second, funds in the network of companies, President Limited, Saika Western Development. It does join the ranks and actors here. I have no doubt that the involvement of the governor was concealed in a lopsided procurement process exposed by the overwhelming evidence. Achiel bang' moro, jang'ad bura Thomas Nzioka osomo ne jogo duto mane odonjnegi e bura ni ketho mag ka gibet gi winjo bang' legi kod achiel kuom ketho apariyo. First accused person, and two estate developers, first person guilty, count 3, first person and Saika 2 estate developers limited guilty, count 4, first person and second and Benvenio Delta Hotel guilty. Okinde mag piny owacho mane omako bura makamano kaachiel kod okinde mag duol mibadhi pacho ka EACC ne okondo mi Waititu kod jowete kum mager kendo Waititu ng'adnegi bura ofis moro amora mar sirikal par mabiro for both apply and imprisonment. All the accused persons declaring for 64 over which disqualifies any person convicted of a corruption or economic offense from being elected or appointed as a public officer for the to break the small will or the small heart that is still remaining to live tomorrow. Give them that chance to rise up again. Bang' winjo kwayo mar okinde mag Waititu kaachiel kod okinde mane bura makamano done oyango kendo siko mar odiochieng' makiny sang' Ferdinand Waititu kum mar Ramogi